inafika mashinani na inafikia kila mtu. Jatend migao mar lweny Aden Duale olerone sirkal mar William Ruto ema biro tieko jonjore machando ngima jodak ma Hoho mar Okak. Kanolose kar chung od bura ma Mount Elgon County ma Bungoma, Duale owacho ni biro chuno mondo giti gi yore mag kedo koda jonjore mag Al-Shabaab mar neno ni Jo-Kenya oyudo kwe. Jaod bura ma Kimilili Didmas Baraza dwaro migao no mar keto arita makare e alworano, kowacho ni jodak ni matek kaluwore koda njore ma kinde ka kinde. Wamekuwa siku ya leo siazia ya kufurahia. Uko wake serikali ya Trans Nzoia tuko na the president has put it in our manifesto that this will be the administration that will finish banditry and criminal gangs in our country. And as a Minister for Defense, I want to assure the people of Kenya, whatever it takes, whether we use our special forces, whether we use the Kenya Air Force, whether we use the National Police Service and other formation, we will firmly and decisively deal with banditry in the 7 counties of North Rift.